keto jatend piny Kenya William Ruto oyango chenro mayar wang' apaya ma Rironi-Mau Summit ma thothne bedo gi dhungruok mar nyamburko ahinya to kinde mag sikuku. Apayano maduto romo kilomita 233 kendo biro ger di tieng' ariyo. Kaluwore gi Ruto, apayano biro konyo bero chenro mag ohala kendo chiwo thuolo mag tich. Okinyi kawuono e gwenge ma Kamandura, Rironi, kaunti ma Kiambu, jatend piny William Ruto ochopo kendo romne kod josiasa mopogore opogore. Ruto ochopo e gwenge go mar yango chenro mar yawo wang' apaya mar Rironi-Mau Summit. Wang' apayano maromo kilomita duto 233 ibiro losi tieng' ariyo ka mokwongo en apaya ma Nairobi Nakuru Mai ma en kilomita 175 mabiro konyo e duoko chien dhungruok ma nyamburko. Apayano biro bedo kod kanyo michunge loche, daraja mar jowuoth, teini mag apaya kendo biro tiyo kod lony manyasani kaka yor bero arita. The Nairobi Nakuru Mau Summit corridor will be strengthened to handle heavy commercial traffic, supported by new interchanges, truck laybys, pedestrian bridges, lighting, barriers, drainage systems, and intelligence transport technology to enhance safety. Komachielo, tieng' ma Nairobi Naivasha ma en kilomita 58 biro konyo e yor kowo mwandu kendo chiwo yo nyaka Naivasha Inland Depot. Apeini go duto biro romo e boma ma Naivasha kachakre Naivasha nyaka Nakuru. Apayano biro bedo kod lanes maromo 6, to mano mawuok Nakuru nyaka Mau Summit biro bedo kod lanes 4. Nyamburko matiyo gi apayano biro chulo siling' 8 kuom kilomita ka kilomita kendo igeno ni gedo mare biro rumo e kinde thuolo ma higni 2. These upgrades will modernize the corridor, unlocking faster, safer, and more efficient movement of people and goods, not only across Kenya, but across East and Central Africa. This route is a vital artery linking Nairobi to Uganda, to South Sudan, to Rwanda, to Burundi, to the Democratic Republic of Congo, sustaining our economy, empowering regional trade, and expanded opportunity. Achiel kuom gigo Maruto wacho ni osethiro dongruok pachoka moloyo to gedo mar apeini en bedo ni piny owacho okosebedo kod omenda moromo machualo chenrogo kaka owinjore. Chal ma omiyo sirkande oriwo lwedo kod joket mwandu. These are the modern multi-lane dual carriageways designed, financed, expanded, operated, and maintained through a world-class public-private partnership model. It is an investment of over 170 billion shillings, a living demonstration of what happens when government stops trying to do everything alone and starts doing things smarter and in partnership with the private sector. Ruto omedo ni apayano bende biro duoko chien kwan masiche mag apaya kendo chiwo thuolo mag tich ne rawere. Efinya Kide, Ramogi TV.